kod tuo mana mar ringa mar remo kata mana sickle cell disease kabiro odiochieng' ma kawuono piny ngima hingo odiochieng' maket kod ma. Wanyisi ni nyasi itimo e counties mopogore opogore. Kitiere alwora mag counties ma kamagi idwaro kama bende oganda choke remo nyaka rom gajuang' idhi kacha mar mondo mi igol remo mar bendo in bendo omi puonj samoro in caregiver intiere gi nyithindo mantiere koda tuo mar sickle cell anemia. Magi kinde ma bende ukawo okang' ma kamagi uchopo e nyasi ma kama mar mondo mi puonju. Kapok aketho sa ang'eni yote bende kapok adonje daktari nang'adi kapok wadhi yweyo matin nyiso kotenore kod complications ma tuo ma kama kelo to bende nyiswa tests pim mage ma samoro timo ne tuo mar sickle cell. Koro kadok kapok adonje complication nyaka wawuoye test monde nikech mondo mi yud complication nyaka pimi kore king'eni kara in kode. Test mwatimo sani endi gi ng'eny. Wantiere gi sama itero nyathi e siptal ma daktari obedo gi penjo ni nyathini nyalo bedo gi tuo mar ringa. Nitiere test ma idwaro mondo timne. Test number 1 waluongo ni full hemogram. Full hemogram though ken specific test mar sickle cell lakini omi clue mar gimitiyo godo. Matiende ni ibo neno kiwango mar remo mar nyathini ochalo nade. Kuwuok kanyo to koro isebedo gi suspicion ni gima nyalo miyo mondo remb nyathini dog piny nitiere gine moko ma bende warango ka kiluongo ni white blood cells magi bodo ka gin malo ahinya. Bodo gimiluongo ni platelets mage ni malo amodok piny kabisa. Koro magi gik ma daktari samose oro test cha to analyze then obedo gi decision ni koro mondo atim the next step mar pimo tuo mar ringa. Number 2 test mibotimo waluongo ni sickling test. Sickling test ni endi en inyalo time kun mora mora kata mane gwenge wakocha. En test ma odwaro mana simple microscope kende. Then ging'ama nyalo rango. Matiende ni wagolo remo mar nyathi to wakete slide kaka moro mitimo mar malaria test cha. To ntiere reagent muamede ye kanyo luongo ni sodium metabisulfite. Koro gini matiende ni kwakete kacha to ne wacho ni ki mayo remo gi oxygen for some time to gisiko laraka. Koro samodhi to kete microscope cha to nyalo neno gine gi remo gi moko mani sawa kande gi mantiere sickle then obo bedo gi clue. Lakini koro test ni onge gi specificity ni onyalo wacho ni ng'ani en true sickle cell ma wacho cha koso en carrier. Koro matiende ni wabodwaro mondo watimne test mar ariyo mwaluongo ni the gold standard testing. The gold standard testing wan god ariyo. Achiel ma wawacho ni en quantitative test to gi qualitative test. Quantitative matiende ni wanyalo kwano gi koro literally ni en achiel ariyo adek ang'wen to wamiyo gi percentage atamalo. Koro waluongo ni HB electrophoresis test ni en quantitative test. Koro HB electrophoresis ni en test ma kata kotimni e Kenya kata timni e piny mora mora to ka ogolo ni in godo to in godo, kogolo ni ionge godo to ionge go, kogolo ni in kare to in kare. Koro matiende ni watim test mar HB electrophoresis mondo wa confirm. The essence mar HB electrophoresis en ni onyalo timonwa diagnosis. Wanyalo ng'eyo ni nyathini nigo. To bende wanyalo tiyo kode en monitoring. Nito nyathi manowase yudo godo tuo mar ringani mwakete yath au winjo ka Eunice wacho ka yath moro ni hydroxyurea. Samotiyo gi hydroxyurea ni waduoga ni wang'eyo to progress mare chalo nadi. Wanyalo ng'eyo mana progress mare kwatimo ni HB electrophoresis moro bang' higa. Remember ni watimo ne moro sama noyude to wachake yath bang' higa to watimo moro. Koro ntiere gima warango waluongo ntiere hemoglobin gine ma gin gikelo shida. Ntiere hemoglobin ma normal to ntiere hemoglobin ma gin abnormal. Kuom achiel kuom gi wan gi hemoglobin S. S ni ema kelo sickle cell. To wantiere gi hemoglobin A en normal ma kila ng'ato nigo. To wantiere gi hemoglobin F ma waluongo ni fetal hemoglobin. Koro fetal hemoglobin en onego bed ni ka nyathi chopo higa mar 5 to nego bed no serum e dendi nikech nogole kuom mama. Lakini wantiere jok ma nyithindo moko mwayudo ka magi gi pod odong' kani malo despite ni gisekalo higni 5. Koro kanyo kwaneno to wabedo gi question mark ni on what conditions mwanyalo bedo gi persistently elevated fetal hemoglobin. Matiende ni koro wachako suspect tuo mar ringani. Koro sama wabotimo HB electrophoresis bang'e kwasechakie yath
to warango ni for example kane nyathini no chak the first time HbS ne samoro 80% to F ne 20%. Koro onego bedni kitiyo gi yath maber ma hydroxyurea to bang' higa kwa biro watimo moro to onego bedni S mane nitiere 80 cha onego bedni oduogo piny to F cha idho malo. To daktari nikech mos kuom ng'adi nikech sa yedhe gi ka ng'ato tiyo godo nikech kuom ranyisi dong nyinyi wacho ni gitiyo godo odiochieng' kodiochieng' pile ka pile. To nitie kata mana kaka yedhe kitiyo godo aming'a nitie kaka samoro bende ok tiyo makare. Nitiere waluongo ni side effect. Kata mana awacho ga ni kata chiemo mwachamo bende nigi side effect. Koro ka ochiwe e kiwango moko oluore nikech iwinjo ka Eunice wacho ni yadhni ichiwe kulingana gi weight mari gi age mari. Koro ka weight ni malo to weight ni piny to daktari omiyi yath ma weight ne ni malo to nyaka iyud complication. Matiende ni bodo gimiluongo ni bone marrow suppression. Bone marrow suppression ni en matiende ni nyathini kochake yath tibodo ka kendo koro en nyathi maonge ngufu. Osiko ol kano dhiga school to koro samo muonye cha bang' seche 2-3 to oduogo en nyathi mool kabisa. Koro matiende ni samo wachake yadhni to wadwaro ga ni bang' wige 2 tiduogo osiptal. To watimo ni gimiluongo ni full hemogram. Full hemogram ni koro wadwaro ng'oni to iyudo gimiluongo ni bone marrow suppression. Kiyudo bone marrow suppression to nitiere gik waboneno ka kiwango mar rembi odok piny moingo kaka nwachako. Rateke mag dendi ng'eni rateke ke mamiyo gine magikedo ni e tuoche matindo tindo mawuok gi bende giboduogo ka kapok adhier kita daktari be nitiere penjo mathoth maneno oganda penja na penji kotende kod